Machiegni tielo mar ariyo mar weche manyien mag oyimore gi sani wantiere chenwa mar Mine Wacho. Demokrasia mar piny ing'iyo e kidienje mopogore moting'o rito ratich oganda, rito kendo luwo chike mag piny, ler e kinde yiero, chwalo mwandu kod chenro dongruok marom ne jopiny duto kanyakla kod chiwo thuolo mar jofwambo, thuolo mar chokruok e kind mamoko. Piny ngima nyoro nodhialo odiechieng' thuolo mar demokrasia ka wanono kaka piny Kenya osebedo nyaka sani. Mabende konyowa e twakni en Dorothy Otieno mar riwruok mar Femnet oyimore. Erokamano ahinya mar yudo thuolo kendo mar tudori kodwa. Erokamano ahinya. Ing'eni sani igoyo tarubin kaka sirikand Kenya Kwanza osetiyo. To achiel kuom yore mabende watwake kawuono en wach mar demokrasia. King'iyo kaka Kenya Kwanza osebedo e higa achielni, giserite koso gigoye piny? Erokamano Jael kuom rwaka e studio mondo wamed twak e thim ma wan go kawuono mar demokrasia ka wang'iyo ka watimo postmortem higa achiel nyaka Kenya Kwanza donje sirikal. Ji mang'eny ng'iye gi yore mopogre jok manitie sirikal neno ka gima weche dhi maber, to be jok manitie opposition bende ywak ni maisha osedhi marach nyaka ne sirikal ni donje pap. Omiyo an adwa ng'iye kalure gi demokrasi ma omiwa ma wayiero go jatendwa monego beni tiyonwa, to waneno ka gik moko pod ok dhi maber. Omiyo wan kaka jopiny Kenya dwarre ni wawuog oko mondo wagol pachwa mang'eny kalure gi kaka piny dhi. E kin gik ma bende wacho ni piny Kenya temo ok higa achielni, kata kamano ing'iye kanyakla piny mar Kenya wacho ni gik ma bende gitemo kabisa sama ginyayo wach demokrasia en wach mar nyuako pach jopiny sama koro idwa tim gimoro ma bende wacho ga ni public participation. To komachielo wach ni bende wacho ni en ga ena ni public participation kamano to ok time e yono ero makare. Sama bende koro ing'iyo weche kaka public participation en tekni otime koso? Adwa wacho ni mano yo achiel mar en promote demokrasia. To mana kaka iwacho, seche moko itime nikech onego beni time. Koro iyudo ka ok tim a lot of awareness e community kacha mondo ji obi mondo gol pachgi. Owacho ga seche moko ni biro mondo ibed piny e kom ni kwani ni ji 200 nye ubiro. Seche moko ok kel the result mwadwaro. Result mwadwaro ni voice mag ji mantie e space no. Giwacho nang'o. Ka gin jok mamine e mbaka mantie mokete on the table no, voice mar mine wacho nang'o. Ka gin mag rowere, rowere golo pachgi nadi e space no. Koro lure ni dwarre ni gibiro kendo voice margi bende winjre e decision ma bedo made kanyo. Moko beda ni en gima itima ni koro okaw ji. Machielo ma bende sani bende iywago kabisa en waneno ka do kata judiciary e kinde machien sani giywak ahinya ka giwacho ni nitiere kaka ok omigi thuolo mondo giti, nitiere kaka sirikal donjo kuomgi kendo koro thiro chenro magi makare. Mano bende wanyalo ng'iyo kaka yo achiel ma bende ithiro go demokrasia ma piny. Adwa wacho ni judiciary to chielre gi moe. Nang'o? Nikech lure gi kaka gisebedo ka gitiyo gi sirikal kaka ne gichako, nikech ma en relationship mane gichako from day one. To nikech demokrasia dwaro ni the three arms of government tiyo independently, to negi chalo jok mano kawarus. Koro aparo ni awayo dhi jomre gi lak. Koro negi bed gi keny, to sani koro keny nenre ni nigi ywarruok matin. But wawacho ni hope is not lost. Ginyalo duogo kendo girit ratiro nikech tij gien mar rito katiba. Wach demokrasia nitie katiba. Ng'ato ka ng'ato nigi right gi powers mag safeguard katiba, luwo katiba kaka dwaro. Freedom mar speech kata mar oganda nitie katiba. Omiyo judiciary pod nigi tich mar ensure ni katiba cha oluwe nyaka giko. To onego bende gisiayo kuma gineno ka katiba dhi marach. Kik gibed ni gilingi dhi ndike gaset. Onego bende giduogo kendo ne jopiny bende gitudre gi jopiny mondo ging'e, mondo jopiny bende ong'e ni ang'o madhi mbele gi kaka ginyalo donjo magires jopiny. Ing'eni sirikal ka sirikal ma oseneno ka donjo mokwongo kata bad sirikal mokwongo ma bende gichako ga en mano mar do kata judiciary. Kata waseneno sirikande ma bende osekalo chien. Ang'o miyo ene mi gete ga ahinya sirikal ka sirikal geto doho
Kong'yo Kenya maber apani wan gi history ma kuma wang'eyo ni jo judiciary nigi powers mag make decisions especially ndalo yiero. Koro en institution miketo ga machiegni gi both political parties seche mawadhi e yiero. To seche ma government manyien odonjo to koro dwa kete machiegni ahinya nikech ging'eyo ni nitie ga cases moko mang'eny mabiro e yore mag yiero. To apani onego beni wan gi relationship maber gi judiciary makonyo wa tayo jopiny maber, ok ni safeguard interest wa kaka party kata government. Waseng'iyo chien ahinya kiwacho ni owinjo bed ni imiyo jopiny thuolo mar chokruok, thuolo mar dhi e ng'anyo mabende waneno ka timre kata kamano nitiere gik mabende timore e kinde mag ng'anyo mabende kinde moko ni wacho ni wami thuolo mar ng'anyo to gima bo timore ni e kinde ming'anyo no kiki penjwa. Sama koro piny owacho mi to machalo koda mano be omi thuolo makare, mano be demokrasia. Bano walungo ni threat. Inyisi ni wang'eyo ni katiba omi powers go to ng'e ni mae sirikal to sirikal bende bade dongo. Omiyo gimitimo ng'e ni nitie repercussion. Mano miyo ji bedo gi luoro kata mar dhi oko, kata mar wuoyo, kata mar pingo sirikal. To mano konego beni timre nikech sirikal ma o respect katiba bro miyo ji kata protection kagi dhi e ng'anyo mondo giwuo, nikech wuoyo no freedom of expression nitie katiba, mondo giwuo gi wach gima chandogi. To be ang'e maber ni seche ma ji wuoyo ng'eny jogo niga gi solution, not just addressing problem magin go, to ginyalo kelo nyaka solution to that problem. Omiyo onego beni wamiyo ka ji gi contrary opinion onego migi nafas mar wuoyo mondo gin be wane kaka ginyalo kelo solution. Nikech Kenya wani wate wa play a part mondo wadhi kode mbele mondo wadonge mana kaka sani iyuak kabisa jopiny ywak ewi nengo ngima ma oidho ma nengo ngima kendi en wach mar omenda masami wacho ni sama koro weche mag omenda ok ni kare kabisa kata nengo mar ngima ni kare mendi bende ketho demokrasia. Jomoko bo penjo rinto oketho e yo mane ere kaka okelo chochni seche ma ngima tek onge ng'ama dwa winjo wach siasa. Sani kidhi kata ne jok manogo kura sani ok gidwa winjo wach siasa nikech sani gima lich negi ahinya en chiemo magikete mesa. To ka onge chiemo no koro maisha bedo matek. Siasa mit seche mineno berne, seche mineno matunda mare, olemo manigo nego siasa. To seche ma koro ichalo ng'ama no oluto mbulu mondo mi shida bedo malich ni. Omiyo sani yudo ka ji mang'eny winjo malit ahinya ni ne gipango line chakre gokinyi gichiew gokinyi ahinya gidhi gipango line gigo mbulu. To ma apply to both okata jo opposition kende jite atapani olit ne jok mane olocho ahinya moloyo kata jomoko mane okoloyo kura nikech no kao time ne kong'eyo maber ni adhi luto mbulu mondo maisha ne olokre. Mabende koro bedo matek nikech mana kaka bende kang'iyo ote mabende medo donjo ena ywak ma japinyo ywak kone gi koche ewi ngima moidho ewi koro sirikal mabende giwacho ni ok dhi kodgi maber kabisa. Wacho omenda gi ngima moidho nitiere gima chielo mabende koro okelo weche mag njore, weche mag kuo nikech e kinde machielo waneno ka ji nolalo tijegi sani bende kata ka osara no ti imedo ng'ade. Koro yudo ka nitiere japiny moro mabende dhi manyo yo machielo mado oyudego gimoro matin to ok ji te mabende bomanye maber mabende nyayo weche mag njore. En wach matek nikech kata e kambi majitiye sani mondo ikwa kata ni mondo medio sara ini wuon ikia kata kaka ichake nikech ji mang'eny pod nowito tijegi poko yudo tich. Omiyo in seche ma in gi matin ma pod makino ineno ni ivumilia tu to ivumilia kiinyri. Omiyo jomoko sechako weche maganjao corruption kata e tije kucho gitimo tije mag side manyiso ni gimi tijgi 100%. To jomoko be osechako donje tije makoro timo go shortcut mondo giyud riziki moro manyalo miyo gidhi mbele gi maisha. Omiyo kaka aneno kaka piny dhi gini inyo wawate to chopo kuma koro waonge kata gi demokrasi mar wuoyo nikech ibro nyisi ni in berberie in gi matin mikelo. Iwinjo ka bende jomoko ibolo negi wach ni cham nyanji to ng'ato be bro nyisi ni mae manitie kok idwa tiwe to koro chuni ibro time atima kata ibro manyo
yore moko maganjao mondi tim ma kila ng'ato ok nyal timo to ne kaka nyithindo ma rowere masani inego yore matindo tindo sani kuose duogo mang'eny e Nairobi nyocha ne wan gi kwe Nairobi nyalo wuotho kata gi simu sani simu ok wuoth go I mean ji okidusri kidhi e town sani kata kirwakri maber to earring ni kende osemai nikech yawuoyi onge gi tich to yawuoyi make 75% mar population mar Kenya ka koro this high population monego beni gin actively engaged production mar Kenya ema onge tich mano nyiso kaka wan kama rach in terms of even security okwadhi maber mano bende nikech sama koro idhialo odiochieng demokrasia ing'iyo duond nyithindo kanyakla kod rowere e wach mar demokrasia to magi e jogo ma bende ywak Kenya kendie moloyo ere kaka inya konygi ere kaka inyal ywagi kendo mondo gibed kama ber e nyayo kata demokrasia makiny kadhi nyime adwa puoyo constitution 2010 kano biro to nomiyo wajiwo wan kaka mine gi ojende ni wanyalo participate meaningfully or just participating meaningful participation e weche e leadership kata weche mag tayo piny to wawacho ni ojende sani osejwang sirikal osejwang ojende kata weche mag tich sirikal ojwang ojende nyocha kang'iyo kaka nimiyo ne ker loso cabinet ne nitie ojende matin sana mine bende no promise wani obromiyo wa 50-50 poko chopo kata 1/3 noko chopo to omiyo miyo walit nikech ka onego beni wate ing'iyo wa gi lens ni wate wan jo Kenya onego beni miyo wa olemo maromre to seche ma wawuoye wach mine ang'eyo ni ker tim oseketo mikakati mag otiyo gi ministry mar gender mar ng'iyo wach 2/3 gender rule to 2/3 gender rule ni wang'iye gi one angle nikech pok aneno kuma wawuoye weche mag vijende magin mine poko neno kuma iwuoye weche mag jok manigi ng'ol mabe ng'eny gi gin mine omiyo ka wang'iyo wach 2/3 gender rule ni ok wang'iye democratically ok wang'iye gi wang' mang'iyo kila ng'ato ang'eyo wach youth representation kate parliament wa pod gitin to katiba omiyo gi special place aneno kaka ne bende nitie yorok nikech ko migi 5% to gipogre nyaka gi jomong'olo koro miyo gi nafas matin onywandgi kamoro achiel omiyo onego beni wang'iyo wach representation ni an kade berna to wacho ni kata youth ma make the highest population need a share ko about male female to nego beni wawacho share mar youth to gi share mar PWDs jok mong'ol mopogre kik nywandgi kamoro achiel omiyo en gima nyaka wang'i matut to koro ka wang'iyo theme ma this year mar demokrasi mawacho ni onego beni yawuoyi gi nyithindo imiyo nafas mar kelo pachgi e weche mag dongruok especially mag public affairs apani mano gima ber nikech sani wan gi jotendwa mang'eny wang'eyo maber gin jok ma ikegi ni malo koro wapenjre ni ka giwuok kacha ng'ama dhi donje nafas ni omiyo intergenerational to be giikore makare mar donjo ikruok makare mar dongo en nikech opportunities poko migi nitie onego beni awuoyi mi opportunity magi nyalo dongruok go to bende there is need for mentorship majok ma sani nitie a leadership position mako luet jok matindo mabiro mondo gitayo gi mondo gibed ready kan ndalogi ochopo mag tayo pinyni to be wawacho ang'eyo ni seche mang'eny wawacho ni ati yawuoyi gin leaders makiny an kumpacha gin leaders masani onego be ni sani gisechako tich to amora ahinya nikech kata skunde tinde kata ka gitimo election giluongo kata IBC to gitimo campaign maber to tayogi omiyo that awareness onego beni medo mondo kata nyithindo ng'e maber ni decision making gin bende gina crucial stakeholder ginyalo timo erokamano ahinya Dorothy Otieno mabende wabedo godo odhiambo masani ka bende wang'iyo wach mar demokrasia mano mapacho kendie okang' osego e yono ero makare to kata kosegoe kapok ogo to ang'o mabende odong' erokamano maduong' mano e chenro mar Mine Wacho.